Ajabu simbo wange gengo maneno yuwe moko pimi maneno kara bodo se donje mesa ka chiel kore ka ringo. Ok wiwoko wil galot skuma kana chumbi bende wan ka. Koro wada chako chiemo. To mon golungo ni yan musiep na en kora da chiemo to en winjo mi. A chiemo to winjo mi. Tene modhi kungu yinga puka yie. Kiwe na wuore to kare ne. Ringo mwana chame liel ka Thomas. Kuro mane dok dem rabar. Kuro mane diamone go yango. Tuh kapo mama. Ringo gi ngwech. Ringo gi nyagi to. Diamo ringo gi to diamone ubeni yango. Do jole mudhi chamo ka bich makoro jaro koro lal ne. Kaka dang timo ngero mi kanisi ma Catholic no biro. 1990 to kana dawa podi nyaroya. Dawa podi yok ni mbe. Ringo be jone me dunu kiagi. Jani diang tini chamo ta chon ka dogi Masai. Yike gito kitemo ni nyiero diang wima. Mana no mane njaro. Ana ni njaro. Njaro. Lo mana ko nikani na ruki kaka ingi pesa moro matin. Ibiro ti chiemo. Sami onge pesa to bada ko ni aketimo. Ibiro ka tingiyo chapat mar siling 20 timodu tinjaga reyo. Ano ngini yieng chalo ngamo cham chiemi ade. Kiti modo size mapi ni kiti modo tinjaga reyo. Chalo ngamo jam pizza. Modu sawa da. Kiwe na uoni. Jirani yoga. Ya tibe modo ni njaro. Obra. Gire moko mana nyithi jirani kata nobuwe nyamu mi antie tiemi hotel. Idi tera ni ka chiemo chieka jaga mikete mesa ni oti konya gi chumbi machielo oti miya kibrit. Oti konyo gi piwa keti omena tinde. Ka chiemo ka tero dalolo dot. Iwinjo mana soya ti yieng. Soya no kinyal yiengo. To mano wanyalo miyo deyo karo deyo kanto wanyalo bagen lakini kuon tineno me view sasa ka wuon. Kati nene TV ka di puko. Magoro mu nyingu di. Video ni koko trend tarucho.